Twitter. Nyinga Simfruz Okinda. Kawachako en piny owacho oyawo chiro mar kahawa mane olor dwe mokalo kama jopur koro biro uso e mwanduno achiel kachiel maonge jotim ohala mantie diergi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane otelo e nyasino ne osingo ni ne osingo ne jopur ni piny owacho biro keto thenge omenda mar nyiewo kahawa ponono ni jo ohala ok nyiewo mwanduno. Gachagua mane osingo ni nengo mbolea pod biro medo dok piny bende ne ojiwo jopur mondo otwe okanda e seche ma lokruoge mag pur kahawa biro dhi nyime. Chirono ne olor tarik 6 dwe mar 7 bang' jopur kwayo mondo ogol jo ohala manie kindgi kod chopo e chiro ma ong'ere kaka Coffee Exchange. Because we have a governance gap. Pale hawa watu ambaye wamekuwa wako hapa katikati ya mkulima na mkunywaji ya kahawa ndio tunapambana na hao polepole. Hivi juzi walikuwa wameanza propaganda ya magazeti kusema huu sekta ya kahawa imeharibika, huu tuko na kahawa, hakuna mtu ya kununua. Juzi walisema huu hatutanunua kahawa, hatutaki hii mabadiliko, wacha mambo iendelee vile vikuweko. Wakiendelea hii mabadiliko tutakataa kununua kahawa. There is no problem. Hata mkataa kununua kahawa, iko shida gani? Serikali inajipanga, tunatayarisha pesa. Wakisema wanunui, serikali italipa wakulima, tuweke kahawa kwa store, tuitafutie soko. There is no problem, hakuna shida hata kidogo. So sisi tutashika shingo, mtavumilia mateke? Mko tayari? Hii watu ni kali, lakini tutapambana na hawa. Unajua sasa ni kung'ang'ana na watu wamekuwa wakituibia. Tunawaambia hapana, hii pesa mnakula, wacha iende kwa mkulima, ndio mwenye kahawa na ndio mwenye kutoa jasho. Shamba ni lake, wafanyikazi ni wake, mbolea ni yake, yeye ndiye mwenye kuchuna, ndio mwenye kupeleka factory. Itakuwaje yule mtu amefanya kazi yote anapata kitu kidogo, yule tu amekuja kuchukua na kupeleka soko anapata kila kitu? Hiyo ni maneno ambayo hayawezekani. Mtavumilia? Tutakuwa na shida kama one year. One year tutakuwa na matatizo na hii watu. And I want to prepare you, mvumilie. Mtaweka mshipi kazi, mtakaza. Jopuonj madongo mag